LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Rhyming King. Hey, urwako leo ni machwar ni modaki. Nanga moserwako igni. Amen. Koro Rhyme King. Dwara kama intie mondo mit suit ma kanyo. Adhi tuongo ni suit manyien. Mondo suit ma blue matoke black no kichaki rwak ken. Ai na bario. Bed ngama liedo. Bed ngama lielo wi we bedo sagi to jathum. Aya, Ohangla number dek number 4. Ohangla number 4 mokatwa mukik mokatwa makata winj mana ka gocho kan to dakalo en engineer wood Phoebe. Okay. Hey, no ero mon makata kitimo jaodi nidhi golo go thum studio onyalo nyamoni. Ha? Onyalo nyamoni. Onyalo timo ngo. Onyalo nyamoni. Nyamona. Onyalo nyamoni. Nyama pat. Onyamo kabuoye jo. Koro kadwa engineer wood Phoebe. Ano number 4. Okay. Alafu ja Ohangla number beach. Moka dwar mugik monego bende kendo wuok katithum. Madhi to en bwana miluongo no Odongo Swag. Odongo Swag bokidwa? Odongo Swag okadwan ke thume dhi ka joma nyono lo midwa muon gusago. Alafu jo Ohangla namba 7 mokadwar en bwana jaduong' moro ka molokre gi miluongo no Tiena Loka. Okay. Tiena Loka en bwana mosetero mon ma en owuotho mana kuond ma mon ma chuogi osetoka to chamo. Koro Tiena Loka Lokpachi. Ai namba 5 ma bende kendo kadwa en bwana miluongo na to Mesefan ke chinde ochuore gi yath ba dende kwar kabisa okuodre mang'eny kabisa. Koro ingeni gina record. Ma kamera bwana. Then kendo jo thum makadwa. Okay. Jathum makadwa en bwana miluongo ni Papati. Okay. Papati in kijana nyalo wacho ni in rekana. Anya kuongo ni matin kata matin tu. Papati kuongo ne mang'eny. Kuongo ne. Onyathi matin podi. Koro baba orimos nyiwa gi loko swari rachar rwako kawuono kinyo rwako pink mano kik losi. Papati utimi nade momiyo ka? Papati jaber kendo nyalo dhi mabor go thume cha. Lakini Papati ohero mon. Koro dhako ketho thum bwana. An kata kinena ka budho kod nyiwo mabei kae nyithindo mabeyo malich. Nyakura mogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 3 2 7 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nyikwara mogejuang eruru kamano kuom masani kendo ka wan wa base yetu Umoja 3 next to Mama Lucy. Karibuni sana ne jo winjo mawinjo wa kod Udhiambo masani wan ka kod Beryl Manyao Mabei wan ka kod Velma be Manyao Mabei
nyiri beyo ka we kamero menyi ni jo Homa Bay nyithindo makonyiero tiwene piny dhi rum na sani odhiambo. Ayo and Sam wuoyi mathiring'inyi, wuoyi marachuony, iluongoro mari nasho mari chiedo chiemo maber. Koro wan ka mondo walandnu station maber LTN. Kwa mag LTN wan kod shows mang'eny kabisa. Wanyiso weddings, wanyiso birthday parties, kata ka in kod funeral ceremony tidwa ni mondo oketni ga yanga mondo piny mangima. Sani piny olony ma nyaka jok moko maonge kumori ofuko dwa ni mondo ng'atgi oik dhi nyasi kaka noik tinga Nyalego. Koro wan ka kod presenter Omari Nasu Omari Chiedo Chinonja mon bele mawuoyo kodi ni iluongo ni Deno wabeze team bezi yetu Umoja Thrika. Koro bi Nairobi mondo contact wa Omari inyalo miwa namba ni nitie jo winjo makasane ne Dubai sani to dwano winji station ni wawachni gi nang'o i namba ni kanyo. Omari miwa namba. Ng'ama uso ni ganjaga. Omari jaga ine uso naga. Makata chiwa ni biro chande na neno kain kod sticker yo. Tunangisi na madho ganjaga beach kadhi mbele. Okay. Tunangisi na riyo ko to dogaro gi dhi man. Koro an pedi ni. Okay, wachna gimoro kuom Menda. Prince Inda Wonyandare kawuono, by the way kawuono wan gi Inda Wonyandare nya Homa Bay wachno Inda Wonyandare ochiek mana butu Umoja Thrika. Nyamigori iluongo ni Velma. Nyako ma thiring'inyi, nyako ma accuracy. Okay. Kiingereza no ber adier. Nyako ma thiring'inyi. Even chichi. Nyako marachuony. Nyako ma konyiero tiwen piny dhi rusani to kara piny bogoro. Koro en mong'e kuma Inda goche. En mong'e kama Inda goche. Ma fan maduong' mar Prince Inda Wonyandare. Okay. Ma bende sani en motimo ikruok mathoth. En mosiemo dhano kama Inda dhi chwade ngoma. Kendo wan kode ka live and direct. Okay. Wachone live and direct. Wan kode ka ndani ya nyumba kwa JP Ontesi Aircut. Wan kod Beryl bende nya Homa Bay, nyako marampanya, nyako ma thiring'inyi, nyako mondisore, nyako ma la chocolate mit nyang'oni ne kaka obuonjo tinyalo mana ne dhano dhi tho. Nyakora moge nyako ni e TikTok. Wanyalo koni TikTok mare. Koni gi TikTok mare. TikTok mara en Nyabei. Okay. Kasto wan gi Beryl Atieno. Koro idonjo kuome e TikTok. Mabor kodwa. Nyabei. Beryl Atieno. Yeah, Beryl Atieno to gi Nyabei. Yeah, you people follow these our ladies at TikTok. Gipenjo ni un single koso un gi ng'ato. Beryl in gi ng'ato. Beryl watch matek. Kaka neno ni en single, koro ka in boyfriend tineno gini nyiso ni onge gimitimo. Watch bwana. Aya, imbe in single. Matek. Wadi jaka single. Nyabei, Beryl Atieno. To in? Bwana, I'm single. Oh, my tall, dark and handsome. Oh, my thiring. Pesa beana go bwana. Marian pesa. TX mchunga zeta machama. 1,000. 1,000 kajo geneno. Hello. Mana kauru nisi. Mana kauta cash. Pesa nisi mka. Baadhi ni 2,000. I need 2,000. What's na number ni? I need 2,000. Kaji neno. I need 2,000 kaji neno. And we book dog chien. Okay, 07. 07. The M-Pesa man. I said the M-Pesa so much. Umari some number ni bwana. So adwa amero mari pesa
Oneno ka 400,000 ni account ba onyiero tamre nyaka chiwo namba. Koro mari nena i top 10. Amisling 1000. Adhi mi nyaka chiemo midhi chamo kawuono kik nind kech. Sasa. Koro mari Nash kik nind kech kawuono an machungi bills mitema kawuono kapidi chiemo kake dhi luoko. To do kana land na timo ni mago. In gadier ni ukimadh njago. Jago kamadh nikech ka be na madho. Yeah? Wadwa promote pedi mari. Kech yath aneno komaki sana. Okay. Omari neno ni yath omaka. Gimomiyo Omari neno ni yath omaka en kama nikech an ng'at ma live and direct. An ng'at ma auto show, an ng'at ma auto nyiso, an ng'at ma wacho adier. Makata ka wacho na chwado Omari 2000 sani to en angere ta chwado kamano. Koro mano Omari wacho ka ni bwana ni madho yath. Lakini Omari ng'ama osiepna mabet kana madho yath to koro shop ne en a very big drug dealer. Ma shop ne kanya ma de kora nyiewe njaga sani to pok anyiewe ga mano nyiso no kamadh. Okay. Jo-Ohangla marach ni kabisa wachna kawuono. Jo-Ohangla marach na piny kae kabisa en kama oting'o Javan maka judo. Nan fan to nawe manake chako gine na rucho wende Javan tek. Okay. Aye number 2 Jo-Ohangla moka dua bwana mogik en Amiso Tuago. Otima. Amiso Tuago no kadwara bwana. Aye number 2 okadwa Number 3. Okadwa Ray King, bwana mo Ray King. Opakre malich miparo mana ni Rhyming King. Orwako lewni machwar ni modaki. Nanga moserwako igni. Amen. Koro Rhyming King dwara kama intie mondo mit suit ma kanyo. Adhi tuono ni suit manyien. Mondo suit ma blue matoke black no kichaki rwak ken. Ai na bario bed ng'ama liedo. Bed ng'ama lielo wi we bedo sagi to jathum. Aya Jo-Ohangla number 4. Number 4. Jo-Ohangla number 4 mokatwa mukik. Makata winj mana ka gocho kany to dakalo. En engineer Wood Phoebe. Okay. Wana no ero mon makata kitimo jaodi nidhi golo go thum e studio onyalo nyamoni. Onyalo nyamoni. Onyalo timo ang'o? Onyalo nyamoni. Nyamona. Onyalo nyamoni. Nyama pat. Onyamo kabuoye jo. Koro kadwa engineer Wood Phoebe. Ano number 4. Okay. Alafu Jo-Ohangla number 5. Moka dwar mugik monego bende kendo wuok kata thum. Madhi to en bwana miluongo no Odongo Swag. Odongo Swag bokidwa? Odongo Swag okadwan ke thume dhi ka joma nyono lo midwa muon gusago. Alafu Jo-Ohangla namba 7 moka dwar en bwana jaduong' moro ka molokre gimo miluongo no Otieno Loka. Okay. Otieno Loka en bwana mosetero mon ma en owuotho mana kuond ma mon machuogi osetoka to chamo. Koro Otieno Loka lok pachi. Ai namba 5 ma bende kendo kadwa en bwana miluongo na Tommy Sefan kech tinde ochuore gi yath ba dende kwar kabisa okuodre mang'eny kabisa. Koro ingeni gina record. Ma kamera bwana. Then kendo jothum makadwa. Okay. Jathum makadwa en bwana miluongo ni Papa T. Okay. Papa T in kijana nyalo wacho ni in rekana. Anya kuongo ni matin kata matin tu. Papa T kuongo ne mang'eny. Kuongo ne. Onyathi matin podi. Koro baba Orimos nyiwa giloko swari rachar rwako kawuono kinyo rwako pink mano kik losi. Papa T utime nade momiyo Papa T jaber kendo nyalo dhi mabor go thume cha lakini Papa T ohero mon. Koro dhako ketho thum bwana. An kata kinena kabudho kod nyiwa mabei kae nyithindo mabeyo malich to dak yud kata ka penjo gi namba gi kata ka penjo gi nying gi. Okay. Nikech an ang'eyo such business, ang'eyo such midilie gi mon. Koro Papa T kuogi los brand mondo chung. Ai number 2 los nyingi bwana.
ichop kama indo chopecha. Okay. Aito invest mondo kise invest makoro rental ichoko madhare kacha tichoko Kayole tichoko kia kure mano kata konjo ni nindo moro Kisumo kacha to dwanyal down sasa in rentals kan ana rentals moja 3 kae chopa House of Joy dwarka miluongo ni Martin Plaza mano mago uteni mana natiyo brand no mondo mara ungere mondo ji obi lakini mago utena koro brand uten mungere Nairobi kabisa kona dhia tikode mondo meka bo ungere to nyiri mo kipenje namba getana no kagibecho kata nyiri go dak ploda inyalo mige gine ne kata ke yudo message kuond magiore ka pesino kanyenge mago ki e simbgi kanyo koro magi nyiri modak ploda. Okay. Anko Edi do kanyal mielo maja to kawinj ga gige no nikech tumbe poko chomo na gayo Anko Edi okaero tumbi bwana tumbi podo ko chomo na gayo to ka daka wondi nyaka chieng okanya mielo Anko Edi okanyal mielo nono to kindiko ni mieli kata kumia beach to kokidwa na donjo nono to kabidonjo okot jarapogi to tema lakini okahinya okoth be tindi chapni be bwana apan mon gi maketho koro okoth bokanyamia okoth ber mon bwana okoth ero mon kijathum nyakier mon kata mari naso ero mon lakini okahinya okahinya koro kijathum nyakiher mon ajiwo uru were ugmon koro kendo gikobiro mieli wegi gikelni mana pesa ti invest kaka jaberni en oero promote ji en gi pesa kaminene ni nya bei nigi pesa ka wan kod beri latieno macha bende nigi pesa kineno design mwarwakre go Nairobi kae nyisa ni piny osekawo kore kendo onge kata government ok nya batho wan kech wan gi pesa koro jathum mani mamori koro jathum mamora sani manyiche koro winjo ka donji remba kabisa en king miluongo ne Majandao Opija Kaeli ai ng'at ma luwe en Inga Prince Inda okay koro mage jok ma mama Musa Jakadala Elisha Toto Musa Jakadala ne ber to sani Musa Jakadala ne ber lakini sani aneno ko chapne pan wiye mopidho kamarimba kanga maduo lemo ka jarocha ndaba ne chape lakini Musa iber koro lo kwachi matin sunga ketho gik mang'eny maintain Opija ka ng'ane iluongo ni Eli Toto bende nitie lakini Eli nga chai moro matin kanyo ma en madharau mo matin Eli ng'amoseteli mbele ni kaka ng'ato kainda chande ila mana Nyasaye mondo mak badi modi bedi chop kama inti welau rikode ko welau tumbe jowadu mano nyiego Eli ja nyiego kabisa Eli Toto ja nyiego seriously Abongo Jakabwana en kijana moro manowero na adhi kitchen gauma auma peko na giri auma timo koro dimos baba koro oditin peko na giri go reduce ga apenyo okiwinjo thumba Abongo mowuok mogo digi go ngeni to madwaro message bwana iwinjo baby darling what do you need baby girl tell me magango don't wait baby girl tell me magango wadwaro message baba digi go mago dhi kadol go dhaki ot seche mineno kosetero kuon go mena bilu wenyoka koro digi ter mos gol thum mama nyalo miwa message otherwise iber ibiro lakini digi go gin wende marumo piyo okay en thum okobi vuma okobi last koro go thum ma inyalo neno thumbe mag Opija tiyo nochako go 2015 pod ochiemo go nyaka sani nikech gin wende mukrumi e album en album makrum en album madhi lakini digi en ng'ama jinsi ma mielo sani to an ka koro sekalo jinsi ma koro chopo higni 40 to pok winjo thumbe koro go thum mishare paro gi ji mang'eny go thum mapuonjo ng'ato weri kod digi Enos Katoto ing'e ng'ato ni Enos Katoto mago mano to koro mano ng'ano embe ogo thum mano pok iwinjo mano ng'ama pok awinjo to kata ka siwinji an daka mieli pok awinji Enos Katoto mago ogo thum ma en jo Ohangla ja gospel go ja Lingala oja gospel akiae ana
Jomosi winjo umbe. Oh, isewinjo umbe? Umbe na winjo gari, dho nyambe thumbe ke pok awinjo. But ochalo jawa moro ni maliga ni thum ine ma youth vijende matindo tindo opaki. En thum Mama. No, mimi sijai pok awinjo wende nego. To na fall gini ni mbaka mana winjo kigoyo. Oh, they fall in love with story. Koro ato pok awinjo jatelo. Koro bwana nyaka ng'ei enos katoto kia enos katoti. Nyaka ng'ei kaka ora nyalo value ni ng'ama kama kata ki ng'ama worthless to benda wacho ni ano kaluor. Isewinjo thum mar Mafurumbanya? Burunganya? Mafurumbanya. Mano ng'ano? Mano to koro ni. Okay, Team Gengeton go mago to gin thum moko ma imielo kod jinsi jok moko ma oa pinygi to daka matindo osemana rumo. Koro bwana ajiwo uga ni go thum moro manyalo miyo wamiel kiny. Gimomiyo aret Prince namba 2 kech inda nitie kod thumbe ma thum moro kaka osiepe indan kany. Mano thum mabo last ma iwinjo kata kimiele kata 20 kata chieng' moro kimiele kata 2035. Pod en thum ma pod ibiro winjo nikech en gi puonj. Miya jathum moywa goro. Jathum moywa goro kabisa moywa gori piny kae moywa goro kabisa. En bwana moro noywa goro lakini tinde nowe thum nodoki MCA. Nen go gina koko. Gina koko noywa goro kabisa. Ogena koko ine mani ywa goro thum apani fwenyo bidwo giweyo bidwo gi MCA. But koro sane ogena sani en MC. Koro kogena onge okay. Jothumbe omwang'eyo gi ng'ama kiwacho to wacho ang'ane to ywa goro ya. Ng'ama koro koywa goro sani en Amiso Tuago. Amiso Tuage moywa goro. Bwana Makamera Amiso Tuage moywa goro. Kuom jothumbe masani Amiso Tuage moywa goro. Amiso Tuage moywa goro. Alafu tio sipna moro be manatemo maber to mon noduogo kete piny. Neno ka dhako ber molo thum ne en bwana miluongo ni Kofi Makadori. Ma osiep JP Ondisi. Embe oywa goro. Kofi Makadori be oywa goro. Miya ji adek moywa goro. Koro adhi mi joma ng'eny moywa goro. Okay. Kofi oywa goro. Oywa goro, Amiso Tuago oywa goro. Alafu kendo tie jathum moka mabe funny kabisa. Bende ne iluero ananga ni obo oywa goro. Otima dang miyo ng'ato to kawacho nyinge moywa goro. Ji okumo neno kaka ji oywa goro. Fan kapona ginene awacho jathum no oywa goro kaka fans mag Amiso Tuago. Amiso Tuago ng'eni nyoche ko drop wende mang'eny mogik. En mose break record onge ng'ose gol wende mang'eny malo Amiso. Kure o break kany. Dong nogolo no release. O release wende mang'eny. Okay, Amiso Tuago wende migologo chik wacho ndog ichake gol wende moko kata ging'eny kamano to pod ywa mna goro. Koro do gigol wende moko manyalo konyo pach ng'ato. Kimiya example achiel ke chato kawinjo. Amiso a king of message. Amiso a king of message. Message mane? Amiso dwo nyisi ni ng'at mane king of message nen bwana miluongo mana rate kabisa mana expect ni gane ovuma kabisa. Nen Javan Makajudo. Okay. Javan Makajudo ing'en wan kaka joluo wan ga Nyasaye nikech Nyasaye wacho ni Nyasaye en hera. To wan wa best love ineno. Thumbe moko mang'eny gin mag love. Koro kidwa ng'ama thum maber ma mapenzi manyalo nyong'o chunyi ng'ato kaka nyabei. Kidwa ng'at manyongo thum kabisa ma kochungo ni tim mar nyabei maber ne en Javan Makajudo. Lakini Javan Makajudo akeni njaga ni nyiewo ka kumari takeni magi gi nyiewo kanyo. Ano ka us njaga ba. Nikech kumari to ne waro ni dukicha no podho. Nikech chon ni nyisa ni waro kaka ng'anene. Ni waro kaka Joe. Ka Hassan Joe Mombasa. Nakoni nyanjagra.
Ok njaga. Nyajagara. Njaga moro. Ai waria. Wari tinda kepo nyanjagara kenjaga. Ok njaga. Magara duki na nyiepe ga yaba minya ka custom. Do. Tara no podo. Kani chamu duka. Kuri wacho ni Javan njage moketho. Koro Javan njage mokethi. Emo mina no kasani kata gine ni yo. To donga ka papati madhe to be ocho biro maber. Papati madhe to kineno kata wer mano golo sani moko mag ogolo wer moka mafani kabisa. Ka yeso tele akiana. Biro bedo maber. En wer moroma akiana kata ki miele ka go kio dhini. Tidwa miele ionge style moro. Chik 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 chik. Koro jatelo inyat mapotis mambo ya kupasua mapua na kuweka study haisaidii. Wachana na mambo mingi kwa wala baski Kijaluo. Bwana Papati wachana na bangi. Halafu wacha kujifanya wewe umeshakuwa mkubwa. Ingeno kiwe kuma roji chogo. Ha? Aroji chogo ni tonga. Asena inadiga. Chogo to the best. Okay, chogo tasero mogi YouTube. To wende achiel mono. Okay, nitie jotugo moko kar kama tindo piny kar kama tumbe gi met kabisa. Achiel. Nitie bwana moro ka en Ken Jakabondo. Ken Jakabondo makofi kwako bwana mari popote ulioko wewe ngoma yako iko fiti. Alafu iko mtu mwingine hapa anaitwa Kakatalanta. Wewe pia kijana mahali huko hata kama unalima nyumbani hiyo kitu ni mbaya. Sasa Kakatalanta bwana uko na music tamu. Endelea keep it up. Okay. Ken Jakabondo keep it up. Kena Jakabondo keep it up. Abongo Jakabwana siku discourage keep it up. Imoro jinsi lakini tumbeni kwemiali kujodong. Ai bwana mono tima bendo yoro mon kabisa sani olal Mombasa lungino sogo winyo. Bwana come back to your music. Very good mon miwe mowe kiko going. Osogo weke. Osogo weke. Ha? Sani onyamu mna mon to madho soda. Tochamu kuon. Bwana Osogo weke bwana. Osogo weke bwana Mombasa ka. Ochal ko bwana moja TikTok momolunde yengo lunde kabisa iluongo ng'anene. Iluongo na Adek tatu. Adek in tiki moja kapero yuon bwana. Inga marach kabisa. Okay. Adek lokri bwana. Lokri kamoro moro maintie lokpachi. Adek bo weke. Adek oweke gidhako mo Mombasa ka. Kelo na rech kabisa every week. Sure. Hey. Adek oweke. Wan kod bwana moro TikTok moja Kisumu ka be iluongo no Collins Omondi. Bendo weke. Kolobo weke. Bwana in ga diere kamer. Adek tatu oweki sani madam chande padegmo olunde biro kolund dhako. Sure. Jogi ngeni winjo ka kikono. Jogi winjo magi ma fans man kae nyabei koro gine ne. Tawa anu kendo bwana angaman pesa kama di tera be onge bwana. Dhako pado lundi kod mo sani yengo lundi TikTok lundi chal lundi dhako bwana. Kinde bro biro makata macho kibigoyo kodok chien. Imbe ine TikTok. An TikTok amara bet kabisa. Nyingi ngai TikTok an mondo gimani. Ni Dennis Brandy bwana. In kanye mondo ka gidwa ko ito gi yudi. Bwana biu moja 3 Adak Buffalo. Kama tie anatitije mang'eny. But kidwaro to bibe timbezi yetu County Aircut. Sasa mi yuda kanyo bi DM kanyo wa DM rekodi. Bi wa DM rekodi kanyo mondo wanenga moingo wadi. Wan gi Odos Jasuba. Odos weri go. Koro Odos donge mane waro ga jaga kuomicha. Odos weri go Odos be jaga no keto. Odos dio wari sano waro kama wari udhiambo taska. Dilem go udhiambo taska kuro. But Odos dong wer maber. Odos weran. Aero bwana moro kae be osiepna iluongo no Freddy Jakadongo. Madisco. Bwana Madisco, keep it up. I'm your fan. Okay. Nitiere jothumbe moko man piny kae mosiepena kabisa. Madisco. Madisco ni piny. Kena jaka Madisco ni piny nikech obende oketo ni orwakre sana to onyisre sana wachana na ujaluo mingi kijana. We chapa muziki bwana Madisco
you are at a good. Mano madisco ingeni kiwacho ni madisco to za jomoko kiae. Freddy Jakadogo madisco anyalo kata mi ngoma ni achiel kae mondo win. Anyalo mi ngoma ni achiel ka mondo win. Kaka talanta madisco kena Jakabondo mako jothumbe mit mayom kabisa kweli. Okay. Koro jothumbe maricho monego bed ni dok e dala maka koko tang to igane dhi dok e dala papati dhi dok e dala. Okay. Amiso tuago idhi dok e dala. Okay. Gothum moro mamiyo dhano gime. Alaf bwana ni luongo ni ng'ano mar pakre ni ng'ano Odongo Swag okitang bodok e dala, otherwise sani waneni ka in malo matin, lakini wewe kijana imba wimbo zingine za watu wakubwa usipe mingiko ken joma dongo gin joma tindo. Koro Odongo wero wende nyithindo. En wende moko mabuogre wende moko mag joro. Ni lemo gi ro bwana. Gower moro ma pole mamiyo chuny ng'ato kwe ibo dhi mabor kabisa. Alafu kendo jathum madok e dala en Japan makajudo. Okay. Alafu studio minyalo lor sa asaya en studio mar engineer Wood Phoebe. Wood Phoebe bed king'eyo ni jibro ga bedo ka golo thum koro kar ng'ane ne. Ke Japan waduoko dala ka go thum wadhi tere koro studio ke Japan is a very good producer. Okay. Koro Wood Phoebe in kokitang de dok dala to go nyichi dwa nyama kode yo mako winjire Ni nyocha dwa nyama kode yo mako winjire. Ng'ama nyocha dwa nyama kode? Wood Phoebe nyocha dwa nyama kode yo mako winjire bwana. Ere go ng'e wach. Wach ni ang'eyo ko bana na be an connection maber. Ma inga ga dir ni Wood Phoebe. Ne dwa nyama kode bwana mano dwa bana tang nas wachi ane kirwako maping kose marachar. Bako dhochi bana to kwenda huko bwana tuoti dwa nyama nadi to nyocha poka changa bako dhocho ni mandi dak mit malomand misungu. Bako dho yudo msungu sani moingo Wood Phoebe. Manyame mumunya kiti. Koro kode ingat mahai ni givene okinyal yel rini ngane okinyal lonyo ni Wood Phoebe. To koro mano kenda kwai ni kipo niwe Wood Phoebe to Wood Phoebe pro nini studio nedhi podho tafadhali. Alafu kendo Wood Phoebe wachana na maringo mingi. Ta kode dak kwano kuma jothumbe mabecho. Akode dok e dala niko pa kode sex meet molo thum. Sex meet ne? Mand meet ne molongoma. Sure. Hey! Akode achiel. Akode achiel ni. Kora kode wachana na makende bwana. We focus. Bwana Njaga nyeo ga kanye. Njaga inameuso. Di uru kar Umoja 3. Kise kalo Superloaf matin. Nitiere duku mari nas kanyo uso yath. Kanyo ma. Kidwaro jaba. Gomba bende sani ouso. Winye uru bali. Ni ang'oma mit ne akode. Ino waru kasan jo. Ang'oma mit ne akode. Akode wachana na makende. Makende ni baya. Wan kodo Peter Koth. Ma Peter Koth. Peter Koth ema tedo chips Umoja 3 kama ingo jite. Peter Koth ye. Peter chips. Woi mako chicken kilo ni chips Jumapili. Peter chips pimo na. Chips pimo na. Pimo na jo. Donya katiba o. Piti pori na oma bwana. Ngeni kocha na kan kule. Neka kasela ndi bwana maki maiwi ne Citizen LTN TV sani bwana. Radio mtipu bwana. 1 2 3 4. Dogikelo baji ang'wen ya do. No kacham chips ka ya. Bwana ring bwana yawa. Okothi liel nyaka tiki no. Parno koth no liel tiki ka jojo ndiki aka. Okode ema tedo chips malich Umoja 3 ka. Mokode ng'at bakutedo chips kikwae kigo order Sunday to kilo ni chips Thursday. Kigo order Sunday to kilo. Koro okode increase your transportation means of transport increase. Kanyo kabisa kanyo majimu. Otherwise chips ni mabit kabisa. Nago order chips mina nadwa chamo sanini nago order ni Sunday. But okrach mano due to delays ni biro nkeche en kod customers mang'eny. Okay. Moya posa pagario to kanyo se pong. Okay. Koro chopo Umoja 3 kanyo kapok ichopo school migero manyien kod mweshimiwa Mwenje Nairobi County. Barabara miloso manyien ma ochiegni yaw kod Kasongo.
kar kanyo okodhe tedo chips mamit kabisa. Otherwise kik iluor tike kata kibiru tike chal tik John Junior to jok ma tik gi chal kamano yudo ka gin best kamoro achiel. Wapenje ne jogi. In best artist Maria Jawa kano? Best artist. Artist maduong' Jawa maduong' ma yani makataka paro kata nindo to perform. Prince Indah. Mano namba mokuongo be kawuono wanadok kode Kagundoro. Okay. Lapte manyinge wiya yendo lakini tukapa Kagundoro. Mana achiel. Mar ariyo. Emma Jalal. Opija kael. Usayudo? Mar adek. En gi kanye? Jakadala. Jakadala. Mar ang'wen ni John Junior. Okay. Jawa kanyo. Itieko. Ngamo kinya mielo magata kuchi bathodi. Donga kwan pesa. Ngamo pok na paro mielo kata gombo mielo. En Ha? Ang'o miyo Odongo pok iparo ga mielo? Odongo kanyal paro mielo nikech kata diketi gimoro kanyo to gigo Odongo swag samoro gin weche moko mok wanyal winjo nini e crowd kuma ji ng'eny moriwo wariwo gi jomadongo jomatindo koro wendege mielo tek ne an. O weche ne riche thum? Weche ne riche thum. En gimini wacho cha? Winjo jatelo goni. Aya wan ma iluongo ni Nyabei. Nyabei kede TikTok tiyude gi Nyabei but koro inyalo manye TikTok ni Nyabei. Iyudo namba, iyudo kako chalo ni endi. Ma pok oketne filter to ber kama. Koro you can imagine kolonyore. Aya ng'are. Yawa ng'ane oringo yawa. Dongo wacho ne 35 kete posit. Ng'ane oringo. Nyikura mogi ne an ka endi. Iluongo ka ne JP Aircut. Cho oluoro kamera. Sawa dongo. Mama nicheki. Mae ng'ama yweya. Iluonge ni Berry Latieno. Embe unyalo manye kanyo no endo. Onyako ma uting'o chien kendo sura be en go. Od chak be ni kanyo. Ena sa. Dairy milk. Bore ma en mabo. Iwacho ni in fan mar ng'a? Okoth Jarapogi number 1. Prince Indah number 2. Ino kinyal ling ne Emma Jalal. Nalo simtambui sana hata Prince Indah tambua jia veluma. Baida ma sister na. Ele moduanga luwe. Ora ele mo ni Emma Jalal mopodwa dede kiptan. Koro in ipako Indah nikech nyaminu. Prince Indah ameanza ku make sense. Nikech ene moteri ka Indah ga. Tangu miero Okoth Jarapogi. Nano make sense. And pok na unje tumbe mora mobu. Eti ana message or something. Okoth make sense. Kaka thumbe mane onje na chien. Onje na chien. Onje achiel amenyo Wasiz koro wer koka menyo. Sana ero wendo Okoth Jarapogi moero Moli mama. Moli. Bendi paro chien kacha Moli. Bendi nyalo paro mama. Jomo Okenya mielo papati? Papati sasa. Ando papati ukaereka okay. Sikatai ni jenzi tunafaa kusupport sana lakini akona a lot of repetitions according to me. Papati nyalo repeat line mpaka ngoma tu ina lose meaning. On lines mang'eny. Akona repetitions mingi. Atiwe pia sasa uko stage bwana Papati. Bwana wacha mchezo bro. Sasa ni nini? Imba kama mwanaume bwana. Sema kaya sotele, sema maneno zingine, wachana na mambo yako.
Mimi nikikuwa sahihi naanza kusupervise ama nakuja hapo nitakuwa nakuandikia wimbo wewe kijana, na kama sio hivyo huyo author, huyo jamaa anakuandikia wimbo huyo, tumtoe mtu mwingine akuje. Uko na talent mzuri lakini huna idea. Pesa tele adegeto ango maber bwana. Muone maber. Nyiri maber kosango. Owacho ni aka Yesu otele gimitimo no biro bedo maber. Alafu kendo wad morena. Koken ka Yesu otele nyaka tumru. Samore yudo wuoyi midwaro dakgo. Ka Yesu otele biro bedo maber. Aya moro kendo. Iyudo nyako. Adwa ni wachna gino kokiluongo Yesu otelo. Iyudo nyako. Koki nyako midwa dak godo. Ka Yesu otelo. Magota mane giwo kwadwa emomiyo. Don't make your songs or me. Short and sweet. Tunaeleweka to save time. Short and sweet. Owacho ni short and sweet. Short and sweet. Nuane kizungu kaka nyako chowacho ne? Short and sweet. Short and sweet. Koro bana babati Bwana mandiko ni werno. Jama mandiko ni werno. Wachne ni repetitions ok ber ahinya songs unless iwero folk songs. Iwinjo? Kiwero folk songs mano to buro alawi. Mano chala go winyo maka JD Kajeri by the way. JD Kajeri an upcoming artist. Yeah, true. So that person is coming with fire. That is the guy Maret kama nitire jatumoka mano chako kwa pum kabisa. Maento business emokete busy. Iluongo no Omari Das versus JP Ondesi. Magi gen jo thumbe kata kiwinjo thumbe gi kichiko iti. Omari Nas sida neni onyalo go copy ma song ni bed mare. Lakini kiwinjo design mogole go en bwana makata kapo no onyalo bet serious. Onyalo go thumbe. Wan kor kijana moro kae man content creator iluongo na Dopo MC Adopki. Wewe kijana wacha maneno yako ya kuimba ofiki kwa song. Huko na talent nzuri unaweza imba. Sasa hao watu kakatalanta wewe kenaja kabondo huyo mtu umesema niitwa nani? JD. Wana nyinyi watu mtaenda mbele nyinyi kabisa kwa sababu ngoma yenyu haina haraka. Neno. Tosunga ema keto wan juluoka sunga keto wa. Moro biri ya kama wantieni Qatar bwana tar majavan maka judo tinde berber luokre. Bwana Javan benetarga. Bwana nimepoka wachi ni Javan tar bwana. Javan ne tar bugo gira ting ti bwana ya. Javan maka you. Ne tar bodio timo na meka. Ingeni beril ne pogo kon wane to ngamoko okonya mielo kabisa completely. Beril wachi. Na ngado gimoro mora shot ni gima jamani ok nyal mielo. Ngama jamani ok mielo ando kamiel kechene mori ngita into Ohangla. But you are sisters and brothers. Sisters and brothers. Koso imi wuoi. Unyako kende. Beril udir ne brothers. Okay. Un twins. One twins. Ana maduong dolo. Oh. Okay. Oningo wakelgi interview. Koro nego Gibigi wuogi jopiny do. Nego koro chupo interview ka Ibo miyo ge namba mondo koro adwa dhi miyo namba. Koro nyikwara mogi ajwang. My station marabet. Makata seche mowuoyo koni ni Dubai ochiko itgi. En ane gini mak giwinj bwana wanyalo mege bwana moro matimo lwete ni. Jogi. Kata wadhi timo nigi captions. Mondo gini olokre gi kisungu. Sani joka winjo gima wasungi kata giwinjo gima dhi bel lakini wigi ma giyengo ni. Okay, nyikwara moge juang wani station miluongo ni LTN. Kotelne kod presenter wa maduong. Manga mongere ma content creators, TikTokers, Reels on Facebook, YouTubers, Instagrammers, ong'eyo ni LTN
Enyiri ariyo gi ere ma chunyi go. Enyiri ariyo gi. Ya watu malachi gino ter kanya anto da amoro ahero gi duto. An e malaya jowadwa. An ayier man keche gisebedo gi gibeyo gi te. Kore ma awacho ni ji kaka wan ma malachi gino terwa kanya yawa. To maluwore kom ni nyathini. Menye moro cha. Ata ahero gi te. Yier achiel be kadi jachode di. Ka wachi ni na yier achiel to mano ka ka wachi ni na yier achiel to riambo. Unless acham makama chakia, acham machakama kia. But koro kan kimai taheri baby. To kan kimai baby aheri sweet. Aya comment section kona urune nyiri bwana to gibecho gitebo. Dongi ma wacho ni ga to gi mit gi te. Apan jo mose bilo nyio mabe yo ng'eyo ko kawuono. Mit. Nane. Nane. Mache beri lokach ni gomit. Ging'eyo gi mit. Ma nyako ma kibilo nyikwara mogi ajuang to kichaki wuok kendo nyalo hero ni dak kode ot. En mana ni bile mabro bari ndasi ni kop magi nyiri ma standard, magi high levels. Magi ka iko weyo siling 3,000 ot. Okinyi tichaki ora 3,000 odhiambo to okinyal winjo maber nikech gin kod pesa gi. Nyako mineno ma iluongo ni excellency. Kisungu ngeni excellency. Oburu nokawo kisungu mara matin kane walaro. To mana mae koro ne walaro bukere no dodong kan stamara ta benda bedo stamara matin. Koro mae vits neno no chungu kata ma white chande. Do chokmat umoja trika chama no vits manya kon. Okay. Ai to premier silver grey man pin chama no mar nyakon. Sure. Magi tenants maga ma ane mamegi ot B Kamadini Plaza umoja 3 kichopo kamoro milongo House of Joy. Idhi yudo kama Madini Plaza rentals man kanyo from the first floor nyaka 5th floor malo. Nitiere bed sitters, nitiere single rooms, nitiere one bedroom molos maber self contained. Magi tenants maga. Ka ng'ato sani wacho ni odwa ni ubed ne Vixen, unyalo yie sisters like jathum moro wacho ni ne Vixen. Achak kod inyalo yie bedo Vixen like Vixen. Iswing mana kamano e kom to muli to picha goyo. Yue ko ibenda. Osegi na koro yue. Inyalo yie bedo Vixen. Bedo Vixen kwa dagi to ni wakiamba. Okay. You can do anything decent for money. Okay. As long as you shake what them when anajitegemea umetieka, you don't depend on anybody, a man or something. We can do anything decent for money. Something decent. Anything decent. Okay. Decent and it pays really good. Koro ka ng'ato dwa mi business kata ng'ato dwa miyo ng'acha business. Okotho ongea. Un gi namba achiel koso ng'ato nigi namba no. Haya. Nigi namba ne do ni wan kaka wan. Udake utachiel. Paroga ni wan tunatembea pamoja. Tudwa chal be kata mafurumbanya dongena ka. Okay, koro watiyo gi namba ng'a kwadwa yudo. Wadigi namba wato. Koro kwange koro mewa mari. 07 bwana wendeko inwendeko Ukandeke. Aya 07 0798 82 49 34 0798 nuona 0798 Okotho 82 49 34 07 99 80 76 98 mano iluongo ni Beryl, mano iluongo ni Nyabei. Sawa, wapango kod interview machiegni kasto mato ni wacho ni oko mani wacho ni Peter iluongo ni Peter Okoth. Uma tiko yuno katiko jon dunia. Peter Okoth be uso gine maber. Inano kopimo mag 50-50
en gima kopo ni piny tek ni tinya biro ka to kaw mar 55 ucham gi family and we call it a day. Kachumbari waloso mapinyo ling mana tinana design maloso. To mikaw kachumbari te okiparo nyithindo manyiri ya. Nyithindo ko cham kachumbari dwan ke otungu tam gi nyuol. Otungu tamo jiga jinyuol. Otungu kitamo mang'eny to tami nyuol nyathi manyako wachana na kitungu. Unless kisenyuol to mi vitamin D. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.